worship. Kamano. Nyinga hau Godia. Kawura gi mama jonote rai bateso. E gimeda nyinge mokare. Ni Johana Mariku. Don kisomo muma to mano ne en nying ng'ata achiel. So tinde ka iluonga ni John Mark hau Godia. Kuom ng'wono mar Nyasaye Yesu Kristo Ruoth kendo jawar mar ngimana, wagoni Yesu erokamano kuom warowa kendo miyo wadoko nyithind Nyasaye. Bwana asifiwe. Wabiro chak higa mokalo ne uritowa, but we were not able to come. Machielo chabende chalo ne uritowa ne ok wabiro, but we thank God. God's timing is always the best. Bwana asifiwe sana. So wabiro mondo mi walem kodu. Ero kamano jogo ma nyocha puonjre kendo waseyie gi lwedo. We pray ni Nyasachwa biro telo du kendo biro dhi nyime kod bedo jo Kristo motegno. Kecha warwaku mondo ubed jo Kristo manade motegno e kanisa mar Anglican. So we are happy to be here. Wamor kuom biro mondo walem kodu. And Nyasaye omiyo wach mondo wakelnu is the theme that we will be working with throughout this year
and unilak nikech unima kawuono ipogo yar utiel thim. Koro jayalo mora mayalo. Yana Zakayo idho yath mamaricha to kiyale kawuono to Jumapil mabiro kik wiwil kod Jo-Kolosai achiel kare ochiko. Bwana asifiwe sana. That is our yearly theme, and we bring it to you at this day. Umawacho niya. Mano emomiyo chakre chieng' mane onyiswae kamano pok waweyo mak walemonu kwakwayo ni mondo ung'e dwaro mar Nyasaye chutho ka un gi rieko kod ng'eyo duto ma Roho chiwo. Bwana asifiwe. Barua mane Paulo ndiko Jo-Kolosai kare achiel madongo matindo chiko mane emomiyo chakre chieng' mane onyiswae kamano pok waweyo mak walemonu kwayo ni mondo ung'e dwaro mar Nyasaye chutho ka un gi rieko kod ng'eyo duto ma Roho chiwo. Our message for us this day is titled, Be Filled with the Knowledge of God's Will. Mondo upong kod ng'eyo dwaro mar Nyasaye. Bwana asifiwe sana. Winyo siep nano ile iwo kode oko matin ucheko yamo. Bwana asifiwe sana. Winyo ai kiduduogo kosele. Pok waweyo mak walemonu mondo mi uyud ng'eyo mar dwaro mar ng'awa mar Nyasaye. Bed gi ng'eyo duto ma Roho chiwo. Barua ni Paulo nondiko ni Jo-Kolosai. Jo-Kolosai en kanisa mane ochak kod osiep kata japuonjre mar Paulo miluongo ni Epafras. To Epafras kanodhi lando Injili mana kaka werne wacho ni Yesu oluongowa mondo watine walandi Injili ang'owa e piny. The same thing makoro waoro jowetegi gi nyiminegi mondo dhi e piny olandi Injili. So Epafras bende kano kuom Paulo sama nomak Paulo ni e jela. Wen bende kama nodhiye nolando Injili mar Yesu Kristo gi warruok ma Yesu Kristo kelo. Iyo kanolando Injili no, kanisa moro nochakore e piny miluongo ni Kolosai. Bang'e kanodhi limo Paulo, notimo ne Paulo neno mar Jo-Kristo mane ni e piny mar Kolosai. Sama noloso kod Paulo, owachonegi kaka jowetego nigi hera, kaka jowetego nigi yie. Bende kanomedo loso kode to chako ng'ise chandruok ma jogo ne nigo. Ni katodoko ni ne gihero Nyasaye kamano, katodoko ni ne giyie kuom Yesu kamano, puonj moko ne otucho e kindgi mane miyo koro gichako bet kod kiawa. So Paul wrote to them, and ka Paulo ndiko negi, mokwongo Paulo omosogi. Ka Paulo osemosogi, to mar ariyo ogoyo negi erokamano. To kosegoyo negi erokamano, to owacho negi gimolamo negi. Bwana asifiwe sana. Kisomo un jok man gi muma, I hope ni usomo. Ibiro nwang'o kowacho ni an Paulo, jaote mar Kristo Yesu kuom dwaro mar Nyasaye, ema andiko nu baruani kaachiel gi owadwa Timotheo. Wadiko nu un jo-Nyasaye man Kolosai, ma un owetewa mar adier kuom Kristo. Ng'wono gi kwe moa kuom Nyasaye Wuonwa obed kodu. Bwana asifiwe sana. Ndalo duto kwalemonu wagoyo erokamano ne Nyasaye Wuon Ruodhwa
wasewinjo yie ma un-go kuom Kristo kod hera muherorego jo-Nyasaye duto. Kane wach mar adier ma en wach maber obironu mokwongo, ne uwinjo wach geno ma okelo, kuom mano yieu kod herau owuok kuom gima ugeno ma okanu maber e polo. Wach maberno nyago olemo kendo landore e piny ngima, mana kaka oselandore e kindu chakre chieng' mane ukwongo winjoe wach ng'wono mar Nyasaye mi ung'eyo adier. Epafra mane opuonjou wachno en misumba wadwa kendo jatich Kristo mar adier ma tiyonu kodwa karwa. En ema nonyisowa kaka Roho osemiyou hera. So, testify about gik manowachnegi kuom jo-Kristogo. Kosewinjo gik manowachnego, yie mane jogo nigo, gi hera mane jogo nigo, gi kaka ne giwuotho kaka jo-Nyasaye, to koro wacho bang'e niya, mano emomiyo yieuno, herauno, gi kaka ne uwinjo wach Kristo ma urwake, mano emomiyo chakre chieng' mane onyiswae kamano, pok waweyo mak walemonu, kwakwayo ni mondo ung'e dwaro mar Nyasaye chutho. Bwana asifiwe sana. So he greets them, he thanks them for what they are, and then prays for them. Olemonegi, wan kaka diocese, achiel kuom sirni mawakede, mawatemo mondo mi wajiw moloyo, en the pillar of prayer, siro mar lam. Paulo kiwinjo koloso kuom jo-Nyasaye gi, to owacho negi ni pok waweyo mak walemonu. Matiende ni nong'eyo ni lemo nyiso ni ok in gimoro mak mana ka Nyasaye emotimi gima in. So, ka olemo to onyiso jogi ni he completely depends on God for what he does. And mane mwadwaro ni kaka jo-Nyasaye manie kanisa wa mar Anglican e diocese ni, wabed gi ng'eyo ni lamo en gima duong' e ngima mar jo-Nyasaye. Mane momiyo Paulo kamoso jogi, pok owachonegi kata mana gimoro kuom gik mane chandogi, to gimokwongogo en ni pok waweyo mak walemonu. Bwana asifiwe sana. Adwani mondo awachnu jowetena, jomoko kuomu nyalo paro ni kanisa wa ni ng'ich, jomoko bende nyalo paro ni kanisa wa ni dok chien, jomoko bende nyalo paro ni kanisa wa ni ok yalie injili motegno. Adwaro ni mondo ang'isi ni gimamiyo kanisa dongo, gimamiyo injili miyalo e kanisa bedo motegno kendo magwedho jo-Nyasaye en lamo mar jo-Nyasaye. Bwana asifiwe sana. Benje ng'ama ni bathino ni lemo ni japuonj kanisa ni mogik karang'o. Bwana asifiwe. Ne odwoki, ok obi dwoki nikech ok olemnega. Sama ne arwako jogi napenjou ni bende un ulem ne bishop, ne padre, ne jopuonj kanisa, gi ng'ata ng'ata matiyonu e kanisa. And what did they tell me? Wabiro timo kamano. And un jok manang'o sawo kae uduto te ube nopenju penjo, une udwoko, ubro timo ang'o? Wanalemnegi. Paul underscores the importance of prayer in a Christian's life. Nikech onyiso ni ng'eyo kama teko ni ae oa kuom Nyasaye. And okinyi kokinyi odiochieng' kodiochieng' ja-Kristo wiye kik wil ma ok oting'o duonde moloso gi Nyasaye e wach moro. Praise the Lord. Ang'o momiyo Paulo kalemo? To lemo negi mana ni mondo ging'e dwaro mar Nyasaye. Girieko, ging'eyo duto ma Roho chiwo. Paul nong'eyo
ni nitie kama yie chakore. Bang' ka yie osechakore, to yie nyaka dong. Faith begins at a place, but once faith has begun, it has to grow. So Paul understood the fact ni more magin goni jogi orwako Kristo, more magin goni jogi ochako dak ka ohero Nyasaye, should be enhanced by further spiritual growth, which without you as a Christian will stagnate and become unproductive. Manawacho gi dho msungu, to jo-Anglican awacho nu pile ni jo-Anglican nyaka rit kod kisungu ni moko mathin minyalo bwogo go piny. Bwana asifiwe. Awacho ni Paulo nong'eyo ni bang' kiseyie kuom Kristo, you need to grow spiritually, and you need to know ni ka ok idongo kiroho, to ibiro thirno, bang' thirno ni ibiro bet ja Kristo ma ok nyag olemo. Kristo kaloso kod jopuonjre ne owacho ni gini, ne ayiero, un ne ok uyiera, to an ema ne ayiero mondo mi utim ang'owa, unyag olemo. Bwana asifiwe sana. Ng'eni jo Kristo abed nan ikind jo pende ma scripture quoting Bible gine wacho ga gichoro na achora. Unawinjo ka achur kod injili to kuchor na wacho. Bwana asifiwe sana. Jo Kristo nyaka dongi kuom yie, nyaka dongi kuom ng'eyo muma bende. Kristo wacho ni un ok ne uyiera, to an ema ne ayierou mondo mi udhi utim ang'owa, unyag olemo. Kosa wacho wach mawendo. Ok mana gima mumo ndik. I Johana kisoma 15 kidhi nyime ibiro yude. So ja Kristo, you are not just a Christian for the sake of being a Christian. You are a Christian to grow and eventually bear fruit. Praise the Lord. Check yenga maniba tino ipenje kabendo osenyagi olemo moro mamiyo nying Nyasaye. Jomoko kicheko tibiro yudo ni gin olemo maginyago. Kidwaro kiani Joseph luongo ni Mosene. Jose Moshene. To jo digital to luongo ni forward. Adakutiek na gigi ng'eyo 411. Jomoko ng'eyo olemo maginyago en giberie 411. Matiende ni gicheko piny manyien motucho ginyalo miyi at fingertips. Mane olemgi. Gitudo kori to ging'eyo nyaka maling' mokoro ng'e. Upaki Yesu. Bwana asifiwe sana. Ka Paulo loso to iwinjo ka koloso kuom Epafra. Epafra kowuok to dhi e piny Kolosai, to lemo moduogo motimo neno lemo en ni jo Kristo moko ni kacha. Bwana asifiwe sana. Inakia ni kiduogo so biro gi jo Kristo edi. Jadimi seko modhi pende. Nikech sami wuokie lamo, koro uchambua kaka lemo en. To in inyalo mana loso kaka kanisa wano japuonj cha to ka neno kokelo wach maber, kinywa dwa chekie kaka japende ywae kocha. Bwana asifiwe sana. In kar mondo ilemne mondo lor polo kaka winjro lor polo, to in discourage others from listening. Bwana asifiwe sana. But Paulo loso kuom wachni nikech ong'eyo ni kaka ja Kristo iyie kuom Kristo. Kiseyie kuom Kristo to idongo kuom Kristo. To kisedongo kuom Kristo kinyaga hoa olemo. Upaki Yesu. Bwana asifiwe sana. Penjo mokwongo masepenji en ni olemo man misonya. Upaki Ruoth. Kosa so chwado jomoko. Hello? Yes. En dongo ma wholesome. Growth in all aspects of the faith.
Not just cheap imitations, mabedo motivated by selfish ends, but dongo e Ukristo mondo minyago lemo mamiyo nying Nyasaye moa duong'. Ka onge dongo makamano, ng'e ni yie mari biro bedo madhim kata ma wiri, and then it will eventually die. Joma somo muma ung'eyo ni nitie kanise moko manene ondiknegi ka Johana ni e chula mar Patimo kondiko kitabu miluongo nang'o? Fweny. Bwana asifiwe. Ondiko nigi to kanisa moro nitie kanyo mane owacho negi ni kata mana tachi matin ma pod odong' nabiro mondo atim nade? Asim. Joetena e wuoth mar Ukristo ni, if you cannot daily grow in the knowledge of God's will, eventually the little you have will grow cold and then it dies. But yes, wandalo mane kawayudo Yesu hik prochiko gariyo tarik 16 dwe mar 8. Injili mar Yesu kata mar warruok ne wang'owa kamach. Ne wayale makata ka en gi yalo ni yien. Opak Yesu ma idhi lamo to koro roho miyi wach. Itemo kaka inyalo kowo wach. We would preach even to trees. Bwana asifiwe sana. And any little opportunity we ever got to preach the gospel of Jesus Christ, we never took it for granted. Tinde tang'eyo jomoko ma kochung' kayalo to gin gimuro mana injili. Nikech gini beti owacha bende. Koro watime nani? Wamure amura. Some even apologize for preaching the gospel. Praise the Lord. Jomoko ang'eyo mantie kindu kama ndalo mane kowargi. Kata kanene kani ulalre ga kanyo. Madungu ulalre kure. Center ul kanyo. Ha? Koto simbe center ul. To gine mati wuoth chieng' maru. Kure. Nyamuoso. Nene ka en sa lalruok to ka lalruok chakre sa 4 en odonjo sa 3 nikech siso loe kod wachno. Owinjo ka dhi e polo wang'e kamano. Tinende ni to kiwacho ne wach dhi e lalruok. Onyalo wuoro ni ka goto simbo go. Bwana asifiwe sana. Nikech it has grown cold. But Paul says ni grow. Be filled with the knowledge of God's will. Bwana asifiwe. Jomoko nitie makani bed ni Yesu nobiro. Ware kawuono to Yesu obiro kiny. Polo piach. Lakini nikech Yesu odwa budhe matin onwang'o kawuoth polo ni. Koro nyalo ga wer, chako wer wuoth to bor. Onyalo koni olo matek kabisa nikech oneno kawuoth no bor. Wuoth to bor. Adiyo e polo. Jonyawo iweyo. Dior Sayun tonge. Bwana asifiwe sana. Iwinjo wachno ni Dior Sayun tonge ka ywe. Lakini ginto giseweyo yiegi odok mayomyom makoro gineno kawuoth to bor. So ginyalo ywak ni Yesu biro na ruoth. Esama tembe yoro. Yesu biro na ruoth. Esama wele. Ngeni giluongo Yesu no biro gi ruoth to ging'e kama giywe. Bwana asifiwe sana. Ging'e kama iywe. Chung' malo. Bwana asifiwe sana. Amalo kama iywe. Wuoth madhi e polo, you daily increase in the knowledge of the will of God. Amen. Praise the Lord. Oken kama iywe. Nikech wuodhni madhi e ngimani en wuoth mar jok matimo kinda. An watimo kinda e ilamo. Watimo kinda e dongo kuom ng'eyo dwaro mar Nyasaye. Watimo kinda ka roho odiochieng' kodiochieng' elonwa adiera man kuom Nyasachwa. Bwana asifiwe sana. Nyoja wacho jomoko kamoro wer moro tinde uhero kaka kabisa. Siso loya gidala mar Sayun. Ibema anda kuere ka jok mohere.
Lakini kicheko gimaber kata giwuotho gisiso mologino. Richo magiweyo msalaba ok giwe. Nikech mane Yesu oterogi e msalaba, wuotho osebedo mabor mugidok gikwanyo. Bwana asifiwe. Semo ka Yesu nowari dhi kwanya minu moro werruok nyaminwa nakosoni wena. Bang' higni matin kendo koro sigu chocha. Ena eni wang'e una kode Yesu ka. Koso kuntie jowete mok muonyre pi. To gini Yesu ka. To karang'o muwe mtie msalaba. Opak Yesu. Daily grow in the knowledge of the will of God. And roho mar Nyasaye mondo med fwenyo nu. Paul kalemo. Olemo very strategical. Mana wacho kisungu. Oluo onge strategically. Okinyal yudo idholuo. Bata strategy gudholuo en ng'ama lemo kalengo nyime. Okotim gi kiwinjo ka Paulo loso to wacho ni an ok atho diro guma dira. Be ok atho ringo ng'wech aringa. But an lengo. Bwana sifiwe sana. So strategy has something to do with lengo. So Paulo ong'eyo ni Yesu waro ji mondo ji odhi ocham ngima. That is the basic thing. These other things mwawuotho go gin gik mawakedo go kwa hao ngima. Praise the Lord. So Paulo kaloso to kodwar ni mondo jogi lose focus. Focus magi momiyo Kristo noluonge. Kiwinje kuonde moko kowacho, to wacho ni aringo mondo ayud gino ma Kristo nomakona. Praise the Lord. Aringo mondo ayud gima ne Kristo timang'o omakona. Adwana wacho nu jowete nani ngima mar ja Kristo chalo mar lwe. And so that is why every time we talk about keduru joka Yesu, one jolwenj mag Kristo. Bwana sifiwe. So each and every time when you think about Christian life, think about warfare. Kata kedo. And in war, opak Yesu. Ken kana medo somo muma tayudo kae lweny. So I began getting interested in knowing what happens in war. But ito kichandri wewe wani wachandrego wakelo ni kwase yano ni to ini kaw kuom yie. Bwana sifiwe sana. Kori wuotho ga utani kech nitie moko makisomo to nyalo muocho buongoni. To iweyo joman goroho ema somo to kelo ni. Bwana sifiwe sana. Koro kanono war tadwa mana mi basic ni war nitie kod the final objective gimawa nuango at the end en ni waloyo lwe. Bwana sifiwe sana. So it is three way. Then marariyo kuom war en ni first you must know the end result. What is your objective? That is the strategic thinking. Then the second one is tactical. Tactical manodoluo. Kose dom so. Tactical tiene maneuvers, tactics. It comes from the word tactics. Binu mi penya going yeka as you go. Then marade is called logistical. Logistical tiene it deals with the logistics. Supply of armories, supply of men, supply of food and all that. Ng'eny jo Nyasaye ka lemo, to lemo gin mana in logistical. Opak Yesu. Ka in sincere jok mo lemo kawuono gokinyi, ng'at mo paro lemo ni ebiso. Ruoth ilor ye kuome wach moro ma kama obiro to nyalo gwedhago. Adeno mana ng'at achiel kende mo lemo. To jo un kae tang'e nu bende ulemo. Ng'ano mokwayo kuon ma kawuono. Mano kikos. Ruoth irit gimana. Mano kikos. Huh? Are we together? Yes. So ng'eny jo Kristo focus mainly on the logistical. Gin ka gineno Nyasaye to Nyasaye en supplier mar needs. Ok awach ni mano rach. But adwaro ni mondo udongu akanyo. Ubed kod mano and more, so that you grow in the knowledge of God's will. Paul kalemo, to lemo
nikech ok odwar mana respond to the immediate needs, but odwaro ni jogi owuothi kong'eyo ni nitie giko. Opak Yesu. So jowetena, mondo dongi kendo kidongo to nyago olemo. Paul dwaro ni kanisa, odwaro ni jokristo, odwaro ni ng'ata malemo kata mawuotho kuom yie gikone odonji e ngimano manyaka chieng'. Kong'eyo dwaro mar Nyasaye, ong'eyo gik ma Roho dwaro, ong'eyo kaka Nyasaye dwaro ni mondo owuothi. If you read further, ibiro yudo ka verse 10 speaks about bang' kiseng'eyo dwaro mar Nyasaye to koro dagi e ngima mamiyo nying Nyasaye duong'. Bwana asifiwe sana. Kamano unudagi e ngima mamiyo Ruoth duong', kendo unutim gik malong'o ne e yore duto, kunyago olemo mag timbe mabeyo duto, kendo kumedo ng'eyo Nyasaye. Bwana asifiwe sana. Jowetena, wach ma Paulo lemone to ma wan bende walemoneu en ni udongi kuom ng'eyo dwaro mar Nyasaye. To ka udongo kuom dwaro mar Nyasaye, to Roho Maler mondo mi omed puonjou kendo med miyo ung'eyo, mondo mi ngimau kod gimoro amora ma utimo obed mano mamiyo nying Nyasaye duong'. Nyalo bet nin ka ni chako wuoth maber kaka jo-Kolosai, to ineno ka wuodhi pek moro nitie. That is the moment to stop and seek the will of God. Ni chako wuoth maber, ineno ka gik moko chwanyi e wuoth. And time for you to wake up and begin to seek the will of God. Nikech dwaro mar Nyasaye no ema biro miyo wachop the ultimate objective mar dhi chamo ngima manyaka chieng'. Mae piny ka wabiro romogo, gik mae piny ka biro duodowa, biro chandowa, to mak mana ni dwaro mar Nyasaye en gikone. Bang' kalo e magi duto, bang' tiyo matek e gik moko duto ma watimo, to gikone wadonji e ngima manyaka chieng'. Mano e gima Paulo ne ok dwar noba jowetenagi. Ne gitimo maber kuom yie, giwuotho maber e gik moko duto ma gitimo, giherore kaka jokristo oromo herre, but ne owinjore gimed dongo, nikech Paulo nong'eyo ni ka ok gidongo to gik mabeyo man kuom gigo biro dok piny, and they will fail to give forth fruits that give God the glory. Katieko, jowetena, mana kaka nawacho ni ngima mar jakristo en warfare. Jo-Efeso sura 6 kare 10 kidhi nyime kisomo ibiro yudo gik ma Nyasaye lose gi gik moromo bed ni wawinjore mondo mi wang'e ni lweny mar chuny chalo nade, en ang'o gini ma wakedogo, to ka ok idongo to ok inyal kedo lwenyno. And so you really need to grow. Abiro some, and katieko some tabiro luongo jadolo Peter mondo telwa e session mar lamo, mondo mi ka en dwaro ni mondo idongi, to ma is the time for you to rise up, take your face off any other thing and focus on Christ and desire to know more of the will of God. Wach mogik en ni beduru motegno kuom Ruoth kendo kuom tekone maduong'. Manreuru gi lweny duto mag Nyasaye mondo uyud teko mar siro wuond mariek mag Satan. Nimar wasigu mwakedogo ok gin dhano, wakedo gi jolocho gi joma nigi teko, kod ruodhi mag piny motimo mudhoni, kaachiel gi lag chuny maricho ma ok mag pinyni. Omiyo manreuru gi lweny mag Nyasaye sani mondo usir wasigu chieng' ma lweny gerie, kendo kusetimo duto munyalo to nunwang' kapod uchung' motegno. And he goes on and talks about gik moromo jakristo manrego on and on. So jowetena, nyaka wang'e ni kaka jo-Nyasaye wanie lweny mar dhi chamo ngima, wakedo mondo wadonji e polo, to nitie gik makedo kodwa. And Paulo ng'eyo
ni magi ka kedo kodwa to biro duoko chien. Omiyo olemo kokwani wadonguru. Nyasaye mondo mi ofil wa up, grow in the knowledge of God's will. May the Lord help us as we go to the moment of prayer. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.